Yore mag rito kendo tiyo makare kod mwandu mag nam ne omi pek e twak ma odiechieng' mar ariyo mar romo mar LREB ma okelo kanyakla tend counties ma oluoro nam Lolwe. Jafwambo marwa Juma nigi ler mar wachni ka en e kaunti ma Migori. Rito kendo tiyo makare kod tiyo kod mwandu mantie nam Lolwe mondo oganda oyud dongruok makare gin mokum lek madongo ma counties 14 mantie borokno ma Lake Region Economic Block nitiere godo. E odiechieng' mar ariyo mar romono ma Lake Region Economic Block, yore mar tiyo makare kod nam Lolwe ma oting'o rito mwandu mantiere godo e yono makare ne obedo twak mane omi pek. Onyo fish farm is being funded nationally to become a proper research station. My thinking was that it should be used to research on quality seeds and quality feeds. It's not just about the fish. Every family, every mama samaki who buys fish worth about 500 shillings is taking care of her 2-3 children going to primary and secondary schools. She is also taking care of other members of the family who depend on her. Moko kuom gigo eko ma counties 14 gi pango timo en keto kenge makare marito ler mar nam Lolwe. Change, overexploitation and pollution and the physical degradation and destruction of land and of course water habitats are all real threats to the integrity and resilience of lake ecosystems. If we get into the misfortune of having adequate stocks, I can assure you that level of unemployment and destitution cannot be dealt with. E seche ma counties gi chano bero pith mar rech, ywak maduong' en nengo mamalo mar nyithind rech kaachiel kod chiemb rech e piny Kenya. Because the biggest challenge is seed, quality seed, and then feed, and then extension services. We have just recently commissioned a feed mill in Naivasha. And the reason we commissioned this animal feed mill in Naivasha is because we are not able to get cheap, reliable energy here in our counties. A lot of sensitization and education needs to happen for people to appreciate fish as a source of protein. And even as we're talking about food security and nutrition security. And most farmers want to go into fish farming, but to get fingerlings is a problem. So that's an area where we need as a region to figure out how do we work with the private sector. E kinde romo ni madhi nyime, bende ne yangore, riwruogni mar Lake Region Economic Block bende dhi nyime kod keto winjruok kod kambino mawuok e piny mar China ma ong'ere kaka Procon Entech mar gero reru matudo counties 14 mondo koro ber wechego mag wuoth kaachiel kod keto teko ma igolo kawuok kuom chieng'. And this inter-county railway network, what we are proposing, if it is can be realized, and in a span of in a length of approximately 695 kilometers, that is about 700 kilometers of inter-county railway network, if it is realized, then the development in these counties, in this lake region, even God cannot even stop. Odiechieng' ma kiny romo ni koro rumo, ka bende igeno ni counties mopogore opogore dhi keto kokgi e winjruok kod joket mwandu ma opogore opogore. Juma, Ramogi TV, Migori. Medruok e nengo mar modhi nyamburko kod siling 2 lita ka lita koro medo pek mar ngima ne johala matiyo kod mwanduno.